Nyakoromogi jwang' kwa chako wechewa manyien mabende wantiere godo ka koro dong' mana ndalo 4 kende to wachopo yiero Neno mabende obagi tich ariyo manobedi tarik 9 dwe nieri higa nieri. Koro jotelo goeko mabende wuok e kaunti Nairobi Masaya e gwenge go mag Gema koro okwayo johanda penga kod johande geche mabende wuok e gwenge go ni kaponi romo chieng' tich ariyo tarik 9 odiechieng' Neno mar yiero giyie giwuog oko mar ting'o jodongo goeko kod jogo mabende odak kod kit ng'ol mabende opogore e gwenge goeko mar terogi e setende kuonde goeko mabende ibiro lute ombulu. We have the following students: Florence Adongo Lo, Alice Anyango Dindo, Wendy Rosa Pio, Aluga Donela. Hatutaki mtu hata mmoja akose kupiga tunataka iwe 100%. Na hapa tuko na shida, hata mheshimiwa for a long time watu wetu wa Siaya hapa hawapigi kura vizuri. Makelele mingi, ikifika wakati ya kura hakuna People your game, let us have a peaceful election. Elections will come and go, but game will remain united. Because game is one of the best constituencies in the Republic of Kenya.